Landuok mar kute mag ayaki kowuok kuom miyo nyaka ne nyathii medore e thoth Kaontis ma pacho ka ma kata obedo ni ripot mar KDHS higa mar 2022 to noyango ni atamalo maduong' mar mine e pacho ka konyore e osiptende. Kaluwore gi ripot ma duola matayo chenro mag gayo tuoche e pacho ka National Syndemic Disease Control Council, kata obedo ni kwana jogo magamo ayaki odok piny, luoro nitie ni nyithindo mang'eny nyalo bedo gi tuoni. Dana Olonde leronwa mathoth. Lipot mogol kod duol matayo chenro mag gayo tuoche pacho kae oyango ni landruok tuo ayaki ne nyithindo minyuolo kowuok kuom minegi medo idhe Kaontis duto ma pacho ka. Kata bedo ni kwan ji manyien magamo kute mag ayaki odok piny gi atamalo 47 e pacho kae kipimo gi higa 2019, lipod National Syndemic Disease Control Council oyango ni Kaontis manitie nam chumbi nigi medruok e kwan nyithindo magamo kute mag ayaki kuom minegi. E higa 2021, kaunti ma Mombasa nondiko atamalo 6.3 mar landruok kutegi kuom miyo nyaka nyithindgi, kwan mane omedore gi atamalo 1.6 e higa mar 2022. E kaunti ma Lamu, kwan landruok ni omedore gi atamalo 1.4 ka kaunti ma Taveta nondiko kwan medruok mamalo gi atamalo 2.9. E gwenge ma ugwe, kaunti ma Wajir landruok mar ayaki mar miyo ne nyathii omedore gi atamalo 2.3 kowuok atamalo 27.3 e higa 2021 nyaka atamalo 29.6 e higa 2022, ka kauntis mag Mandera gi Kitui omedore gi atamalo 2.1 moro ka moro. E gwenge ma Imbo, kaunti ma Vihiga omedore gi atamalo 1.9 ka Busia kwan ni omedore gi atamalo 1.8 e kind kauntis mamoko. Kata obedo ni Kaontis mag Nyanza ondiko kwan mar dok piny e landruok kutegi kuom miyo ne nyithindegi, landruok mag kute mag ayaki e kauntis mag Kisii kod Nyamira omedore gi atamalo 0.6 gi 0.2 kaka giluworeno. Lipodni oyango ni landruok ma kamagi kelo luoro kendo nyalo keto piny Kenya kama rach, to moloyo sechegi ma riwruoge ma osebedo ka siro piny Kenya noyango chungo sir ma gichiwo ne Kenya ni chenro duto mag kute mag ayaki kochopo higa 2030. Bende lipodni oyango ni ji 20,997 nowito ngimagi ne kutegi mag ayaki e higa 2019 kipimo gi higa mar 2023 ma ji 18,743 osewito ngimagi gi tuoni mayango dok piny ma tho gi tuoni gi atamalo 12. E kwan ni nyithindo ma wito ngimagi nodok piny gi atamalo 47, rowere atamalo 15 ka tho jomadongo nodok piny gi atamalo 3 kende. Kata obedo ni ripot mar Kenya Demographics Health Survey higa 2022 noyango ni thoth joma mine ne konyore bwo joma olony, penjo maduong' en ni ng'ikruok ni kanye e lweny mar geng'o landruok mar kute mag ayaki kowuok kuom miyo nyaka ne nyathii. Dana Olonde, Ramogi TV, Nairobi.